Kajo Kenya ikorane nyasi mag sikuku, sirikal olando ni giseketo ikruok mongirore mag rakro kod Arita Kwe e kor lwasi pi kod lo. Magi onge kod Jagoro mongirore migawo mar Arita Kwe Dr. Raymond Omollo bang' romo kod komiti mag Arita kendo chiwo chal mar ikruok. Omollo koni mahinga pisa 10,000 ibiro ke pacho ka maneno ni Arita oridi. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Kaka okang' mar neno ni onge ng'ikruok e yore mag Arita Kwe pacho ka, sirikal okoni giseketo okenge mongirore mar neno ni onge fuok kata thuolo mag njore pacho ka e kinde mag sikuku. Ilero ni Arita Kwe dhi ridi e kor lwasi, e pi kod lo mar ng'waso jonjore moramora manyalo chocho sikuku. As a multi-agency team, we have put a number of security measures in place. Now, these measures include enhanced security coverage at the entry and exit points, including our airports and border crossings, hotels, shopping malls, public beaches, and tourist sites. Magi oyange kod Jagoro mongirore migawo mar Arita Kwe Dr. Raymond Omollo bang' timo romo kod jokanyo mag kamiti mag Arita Kwe monywando gai mar obila Douglas Kanja, tendo kwach kich Amen Mohamed kod commanders mag counties. Omollo olero ne gibiro tiyo kod majoni obila mapile mar jiwo Arita Kwe kendo chuogo kuonde mag chiwo amuri kata command centers e kinde nyasi. And we have also deployed additional traffic officers to be on the roads so that then we also ensure free traffic flow. In terms of operational coordination, we are activating the National Multi-Agency Command Center at the Langata Barracks to be supported by the regional multi-agency command centers as well as the county multi-agency command centers, which will comprise officers from all the services that I've mentioned, notably the Kenya Defence Forces, the National Police Service, the Kenya Prison Service, the Kenya Wildlife Service, the Kenya Forestry Service, the Kenya Coast Guard Service, the National Government Administration Officers. Jo Kenya bende ojiw mondo ochwal lipot mag njore kendo bedo motang' ka gichiwo siem mager ne jokuoge mateko geche, ulethe mamecho kokalo mbui, jogo ma uso ndiwo kata kwong' ma ok opwodhi, to kod yedhe mamero ji. Siem bende ogol ne jok matiyo kod rowere e yo maricho. And in the spirit of community policing, we call upon the general public to report any crime or unscrupulous activities. The National Police Service and the National Alcohol Control Committee to activate nationwide crackdown on drugs and illicit booze. Kata kamano, penjo mathoth en ni ka bende kwan mag apisas mag Arita Kwe bende nitiere pacho ka moromo kolure kod chenro mag ndiko obila ne mar mago manie yweyo gi sani oluonge tich mapiyo ne chenro ne. All the multi-agency command centers to be manned on a 24-hour basis, and this means that all the officers that have been deployed, the 10,000 plus, are directed to resume duty with immediate effect. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatan migawo mar Pi Eric Muga